Erokamano ahinya. Charles Omanga, wach mogik. Wachna mogik en ya Jojo Dirabati to gi nyikwara Mukajwang' mawinjo wasani. Yes. Any amendment to the constitution must be based on a genuine need. Lokruok moro amora mar pend chik owinjo bed ni itimo kaluwore kod dwaro. Dwaro ma uyanga ma jopiny maneno ma uyanga ni ma dwaro ni ma to koro nyaka lokne pend chik. Dwaro mochuno. Dwaro mochuno. Kendo mar ariyo, king'iyo wach mane wawacho kuom ng'ikruok kuom weche mag EACC ni. Yes. Magi gik momiyo wadwa ni kendo be chak lok pend chik mondo mi wami Ethics and Anti-Corruption Commission teko mar prosecute. Kagise mako ng'ato, kagise investigate, gin gi power to prosecute. Ok ni file ni pod chak dhi ne Director of Public Prosecution. Nikech kanye mang'ikruok kendo bede. Nikech kagise mako ng'ato mwayudo ni ng'ano timo makosa. Koro wamiye lak mar bite, wamiye a teeth to bite. Mane gima makwayo. Yes. Koro menego bed ni to gi public participation ni on mic e gima be maduong'ie moloyo. Ing'eni sani pod the guidelines watiyo gi gik ma based on court decisions. Court emosechiwo decision ni public participation must be qualitative, must be measurable, there are a lot of things, several decisions mosewuok e doho. Koro wamiye jotendwa joma nigi power mar to legislate. Ing'eni wan ok wanyal legislate. To jowa mwayiero mwatero kacha mondo dhi represent oversight to legislate ka. Gibedie jogo ma bende chiko itgi mondo ging'ene japiny wacho ni kar ka gipend chik ni nigi ng'ikruok gi yomyom moko. Koro nego wakete mondo bed gi mise motegno. Sawa. Erokamano. Anaparo ni katieko ni jopiny en ni ng'ama nigi rol maduong' kabisa wach mar katiba ni kodhi nyime en od bura ma iluongo ni